Machiegni kendo nyako Ramogi kaka nasingo ni kawo dugo to podwan gi mathoth obila e kaunti ma Kisumu timo pedha ne jotich ariyo magina achije nek mar miyo moro ma jahigni 75 ma en Jaindi ma odak Kisumu. Kaka jafwambo marwa James Okoth lero, obila pedho achijego ma yangore ni osetiyo ne miyono kuom thuolo malach. Yangore ni jotije adekgo oriwo chwo ariyo mosetiyo ne miyono kuom higni 20 kod machielo mosetiyo ne higni 8. To kod miyo achiel mosetiyo ne miyo monegino kuom dweche 4. Kalure gi joneno, nek makochno notimore e kinde machiel kuom jotijego nowuok dhi e chiro to koduogo to romo gi masirano, kendo e kindego jowadgi ariyo madhako kod dichwo noseringo. Soja makanyo wapenjo ni tang'o madhi mbele, to kono wani gimotimore oore dhi omalot e center, to koduogo to yudo ka geto go kiful. Koyudo ka geto go kiful to oluongo soja majirani kam majirande, to penjo ni kinene joma oweye kanyo matiyo kanyo, to oduoke ni ok oneno gi, to soja cha kono soja no idh malo ong'ine gorofa e dala makoja cha ka dine ng'a joga ka wuotho piny. Onyisa na idh malo gorofa mondo adhi ang'ine ka joge ni nitiere. Onyisa ni ka duoga kone ni jogo onge. Alafu koyaw gate to yudo ka mama otwe gi tol. Aringa confirm kwa chung mayudo kwa twe. Kwa duogo ago sime ne GRS mo respond simba mobiro gi sani. Lakini motimre kawuono ok ber. Daher ni police mashughulika gi case ni oman jogi mondo tergi oket ranyisi kuom joma dipar kendo matimo kamae. Koyango wachno, jalup OCPD ma Central, Jackton Mango, owacho ni gin joma ong'ere kendo apedha mar ndhiyogi dhi nyime. Jomonege gin jomong'e nikech ng'at achiel osetiyo kanyo kuom higni 8 madichuo. Ng'ama chielo ma mama osetiyo kanyo kuom dweche 4. To kata mana watchman ni be osetiyo kanyo kuom higni 20. Nokao kindego mar kwayo joma ondik mondo olu yore chik e kinde ma gin gi gwandruok gi joma ondikogi, kendo singo ni achije ariyogo ibiro ndhi kendo kawo negi okang' mar chik. Nitiere leads, nitiere gik manyiso wa kuonde ma gintie waluwo ma watiyogago mondo wafweny kuma entie. Giko ne wabro yudogi. Okwayo jotije mondiki mondo kik kaw chik e lwetgi e kinde ma gin gi gwandruok moro amora gi joma ondikogi. Jok mondiki matiyo ne ji gibed ni kaponono gin gi wach moro, to konego gichop kama koro gikawe ngima ng'ato, kendo mama ma hike ng'eny ma jahigni 75. Ma biro e kinde ma jopiny osebedo gi ywak e wi rochruok mar arita e moko kuom gwenge ma Kisumu. Obila koro chuno mondo mi omed jiwo patrol kata cherruok margi mar ndhiyo jomahundu ma osebedo kanego jopiny. Arita kwe ma Kisumu nomiyo sani watiyo ma ok wanindi. Kata wan joma jotelo, Kisumu ka oting'o jotelo kochakre Regional Police Commander, County Police Commander, jotelo te mag police gi jotelo te mag sirkal odak e Kisumu town ka. Koro en gimoro mochunowa kaka security ni wawuog oko. Obila oseyo nek makochno kendo singo mar medo timo apedha okinyi gi otieno mar neno ni weche arita kwe oridi e boma ma Kisumu mangima. Okwa oganda mondo bed machiegni gi obila mondo ochiw maling'ling minyalo tiyo go e geng'o masiche kaka magi. James Okoth, Ramogi TV.